interest and the welfare of the general public. Kawasudo bende nyakora mogeni do mamolo oweyo gi rambun mar $1,000,000 dereba ma itudo kod kelo tho mar jowuoth maromo 15 masira mana paya ma Eldoret kadhi Nakuru. Clement Kiari ma bende ng'ere kod nying mar Taylor otamore ketho 18 ma jang'ad buche mamolo Daisy Mose osomone. Burano ibiro winj tarik 29 mar dweni. Nataka hiyo nitoke napita hapo. Kata bedni riwruok mar